Riwruog jo-Islam mar SUPKEM kaachiel kod mano mar CIPK Mombasa oseyo piny owacho kuom keto chiemb kony mageto jo-Islam masani manie tweyo e lwet josiasa. E kinde duto chiemo makamano ichiwo ne riwruoge jo-Islam manikod ng'eyo matut ewi jogo maonge kod nyalo monego jol kod chiemono e kindeni mar tweyo. Gikoni keto chiemo makamano e lwet josiasa motenore korka piny owacho en ranyisi ni jotelogo kidek rem chiwo ne jogo mowinjore. Maendi timore seche ma ijiwo jogo manikod nyalo mondo ojol oganda jo-Islam ma yutogi ni piny e kindeni mag dhi nyime kod tweyo mabiro kawo ndalo 30. Ikiwa yajulikana wazi kwamba mkondo ni huu na hawa ndio wanapokea chakula kila mwaka kuwagawanyia Waislamu, ni vipi leo imekuwa kwamba chakula chapewa wanasiasa, tena wanasiasa wa mrengo mmoja wa serikali? Kwa sababu hatungekuwa na malalamiko lau ingekuwa wamehusishwa wabunge wote wa Mombasa, hatungekuwa na malalamiko. Lakini kwa nini mrengo mmoja? Takriban miaka 10 hiki chakula kinaletwa na serikali, na chakula hichi kinaletwa kwa ajili haswa katika mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu wale ambao kwamba kidogo hawajiwezi, na miaka yote tunapewa sisi chakula hicho mashirika mawili, kwa sababu tunawajua wale watu ambao kwamba ni wahusika. Lakini la kushangaza ni kwa mara hii, kwa nini wapewe wanasiasa? Kuna kitu gani ambacho kwamba kimefichwa ndani yake? Kaunti zingine katika Jamhuri ya Kenya, county commissioners waliitisha vikao na viongozi wa dini na wale ambao watahusika katika kugawa kile chakula katika zile counties. Tukamuuliza mbona Mombasa hajaitisha kikao cha majadiliano katika kupanga jinsi vile chakula kitakavyogawiwa Waislamu. Alidecline kutujibu.